Fred, bet gino rorende ne William Ruto gi Ruto margino odonyo nyaka tam mar ariyo eka nochakore bang' handshake. To ma wang' ni dwa mondo nde odo pusore ka ng'okra fuok mos kosorok ne kaloth gembe kaka dawane wacho. To dibed ni gima Malala wacho ni en ote mobedo coded moore gi Rigiji nikech owacho ni en koro make maka mafuanda ni kibedo kod paro mar golo jalupni to ng'eni kada mar 2027 cha igolri kendi in iwuon omake kamarach gino chuno momi walose. Victor, mane chuny wach kama je yenge ni chalo gima Rigathi Gachagua nyotemo mulo mwandu e kaboro oya ore udi yeso bang' mulo mwandu na kaboro nikech ng'eno ng'ama jamoko ng'ama ni gomenda Anglikana ng'ama ni gomenda nikech kata king'eyo gima nomiyo achiel kuom gik mane mi iwacho ni omiye thuolo ni iwacho ni ne en gomenda malach mar notemo tiyo gi omenda malach mar ginene. Ahero ga keto weche dhogi itemo wacho ni osoko dag kich bas osoko dak kich to kama osoke ni okungo mulo mwandu ne monde isego gi wi nikech ok inyal chomo jatend piny Victor kapok imulo mwandu ni ming'eni to mwandu ga giromo nade igo kwan mag mwandu gi miwinjo pek mar mwandu ma in godo koro koya kanyo Victor to biro e gima chielo man ka wasewacho ga kama otelo to aparo ni kaka wanene kae mabe kor jopiny yie kodwa nikech mae thuolo mochigni mar adek ma wagoye mbaka nika to thuolo mane wawache mogik bende je nobedo mana kama ogikene kama obedni kaka jawacho pile nyo wawacho ni gini osebarore nyo wawacho ni gini onge dok chien aparo ni dweche adek mokalo ya nyo wacho ni jogi laro onget kendo nyo wacho ki inyiero kendo wacho ni gokinyi wacho ni William Ruto jolaro nget kendo oseelo siandari gi ji koyo chamo to koro kaka koyo chame ni to en chunyo tieno chuno ni nyako dhi omany kalara moro matin monyalo timo nade onyalo basore godo koro adier mantiere kae ni jogi ne ginie kiny madhako lelo to ichuo be lelo koro gi joma chalre mane gimi kuongo ng'iyo ni William Ruto nonego beni e keny ni omanye dhako ma samoro lende ni piny matin to giduto gi lelo ing'eni Uhuru gi William Uhuru ne bet ok lela ahinya Uhuru ne bet piny to William lende ni malo koro kochako yudo Rigiji mabe lende ni malo kendo leli saidi makoro bet loye od no ok nyal dak atudonge wacho ga ni keny ber kuma ji chalore ya keny ber masamoro ka dichuo ni malo to dhako nyalo duokie gine ne piny duonde piny matin tido kaka ng'ani okelo duonde malo nikech Victor intiere weche manyo mutni ki mana kaka Jay wacho ni seche moko nitie intelligence mwayudo mabe moko ok wanyal wacho kata ni bang' limbe ma Nyanza cha mane gidhi yete ni neno ka bang' limbe no to Rigathi Gachagua oringo dhi ewi got owe jatend piny kocha to ringo dhi ewi got ntiere weche manowacho ewi got kacha mane ok omoro jatend piny mi ka jatend piny noduogo ko e piny China e piny Germany not China to wachore ni kane girome e airport kacha to ntiere kaka jatend piny nochome tir monyise kaka ne ok mor kode kuom thuolo manyalo romo dakika 7 jatend piny no modhaone Rigathi Gachagua JK kacha ng'eni kiserwako jatend piny to ntie kama gidhi e VIP kacha makoro iwacho ni jatend piny nochome tir modhaone kuom thuolo maromo dakika 7 kama koro ni neno gini koro okethore dakika 7 ni Rigiji nochung' ka obet ok owuo kae to bang'e wacho ni ok anyal duoki e mbele jok mamoko gi manentiere jok manentiere kanyo biro nyisi ni kanyo e kama gini mabang'e no e kama odiochieng' no to gole e WhatsApp group miwinjo wacho nang'o no gole e WhatsApp group no koro kose gole e WhatsApp group no to koro emomi neno ka e kuonde mani neno jatend piny dhiye ka
koro ok odhi nikech ok ong'eyo gima timore. Kogoli e WhatsApp group Victor kata mar anyuola kata mar alumni tiende ni osegoli kanyo ok dwari mamari urumo. Tiende ni gima biro discuss kanyo koro ok dwani ng'e inie mudo. Inie mudo. To Rigathi Gachagua kamodhi godo marach en ni notemo kao script mane William Ruto otiyo godo gi Uhuru Kenyatta. Ma William Ruto nowuok wuka tung nosuo to choma Uhuru Kenyatta tir. William ok chom tir bilani. Kendo Victor kokidhi nena dula madhi tugore mbele kai. Dakika mogik kar finishing kai ema William beriega magik. Ineno extra minute mano mi Man City cha. Yes. Dakika no. Ni siasa mar William kendo koro finishing mar tieko no dakika mogik dakika banka 90 orumo. Moko mineno imedo matin no. Kanye makoro rache ne wan Bomas Victor. Tineno bang' ombulu magi mora ncha nose timore. Mano yiero mokalo ne. Victor dakika mogik makoro extra time makoro omedi mirito to gine landi to gine oklandi ni. Mielo timonewa. Mielo timonewa. It is coming home. It is coming home. Chiuno kidonjo Bomas kata tinena naka gik moko se change. Bomas osebedo militarized. Kaka nogo gicha dakika mogik makoro ing'eni odong sang'wen podi konwane jakome medhi landi. Kendi wacho ineno pichni moko no sechako ikoro obiro. Yes. William goga gicha extra time no. To extra time kamodhi rwako Rigathi Gachagua e ring no. Dhi bedo ne matek. Kiwinjo Oscar Sudi wuoyo mana kaka je wache nitiere jok moko ma kiwinjo ka loso to ng'ini William loso. Penjo mantiere en niya William dhi kolo Rigathi Gachagua odhi gole. To bo dhi gole gi kukune. Nikech mineme kikolo Victor to ikolo mineme e yore ariyo. Inyalo tucho wang'e tibiye. Ting'eni mibiye ni odong. Kukune odong. Kukune odong. Koro kukune ni ido ka pod medo ili. Masa mono ko ili kane ninde par. Tiwinjo kidwa ni irudhi nikech nitie kako timang'o. Kako ogwar. Nitie kako ogwar Victor. To kigole gi kukune to wuok kendi yweyo. Penjo ni to bende William Ruto dhi golo Rigathi gi kukune. Mano kore kama bedo matek nikech kani neno kama ne entiere weekend tineno ka en bende oriek kendo ng'eyo ground mana kaka iwinji wacho cha. Koro kukune ni mi penjo moko dhi odong to biro chando William machalo nade. Karata mane ma William go nikech adiri mantiere ka en gini rumo impeachment biro. Kendo chances ni Rigathi Gachagua dhi bedo impeach are very high. Are very high. Mana ka kiwinjo wach broad-based. Kwan ma tuthar chakoro nitie odonje wang'e. No macha nitie. Mak mana ni mbele kanyo bang'eni ka pod ok watieko to wabiro ng'iyo ni to jodi maso madonje lweny mok margi. Gin to gini dhike to kanyo mano wabire. E rudruok gino. E rudruok gi magidwa rudore ahinya kar mondo bigin koro gichiem sa chiemo romo. To gichiemo to gigo koko. Mano wang' wabire. To ka pod ng'iyo Rigathi Gachagua ntiere no Rigathi Gachagua Ninjo ko wacho no osebedo kanyo for a long time. En bende ntiere kwano mogoyo. Adire mantiere Victor ni kizungu wacho ni the mountain is gravitating towards the peak. Yeah. Gi yuare jo Mount Kenya go kata mana ishungwa gini mineno wuoyo ni bende ng'eyo gima ground wacho nikech okuche ko gika ma interest gi is threatened to gibiro wang' achiel gi te. Ma bende kik ng'ato wuondi ni ntiere pogruok e jo Embu gi jo Meru. Gi Tarakanisi. Gi Tarakanisi gi mamoko gi. Ko gi kama interest gi are threatened gibiro wang' adi? Wang' achiel. Gibiro wang' achiel. Ka gibiro wang' achiel to gidhi ng'iyo ni alternative mane ma gin go. Kae kama ineno ka gidhi chiro gimiluongo ni Gemacha. Koro Gemacha ka gisechiere to gidhi temo mondo gikaw Kalonzo Musyoka gidh godo wi got mondo gigo oporo ka gin malo. Gimoro nyiso gi kata en adier kata ok en adier ni ka gimedo mbuch ja Kamba to gi margi nikech nitiere perception moro mosebet no oganda jo Kikuyu ng'eny. Koro gimoro nyiso gi Victor ka ni ginyalo bedo gi slim majority kata ka ok giyudo 50+1. Ma emomiyo gikelo paro moro ni 50+1 mane katiba cha mondo gol. Koro gineno ni ginyalo yoko gini kendgi ka gichomo William Ruto tir. Tadier mantiere ka e kendi cha kiduogo ng'iyo mana kaka jay wacho ni gintiere pyramid.
ni esechete siasa ma Kenya kanyaka ne independence chakre ntire oganda dek ma influence kuma yiero kata kuma siasa dhiye kika oganda ja Kalenjin iketo gi Jaluo itieko gino kika oganda Okuyu iketo gi Jaluo itieko gino kinde duto oganda dek gi ariyo kodhi wang' achiel to bedo nikech machalo jo Aluya machalo jo Coast to gin jok mimedo godo ikuongi bedo ga ariyo gi aditani asiluomo gi moko kae tiluomo gi moko jo Kisii gi mamoko gi Masai bende dhi kawo miluongo ni swing votes ka. Koro Rigathi Gachagua ni matek nekech jakom ka nosedonjo mouko kenyni kako jatimo mata gimoro nitiere ma pod Rigathi Gachagua to oganda jo Mount Kenya gi paro ni samoro jakom odonjo e UDA kata ODM riwre gi UDA no dhi wuoyo to wuok oko ka 2027 pod ok ochopo. Koro ponono oko wuok kech emomi neno Victor je biro koni no oganda jo masawa mang'eny ok mor gi wach jakom dhi e yuni ombulu to nyocha gitabi to ok mor nikech gidwani mondo med diyo ne gi William Kai kare gin kana mana campaign mar propaganda mar temo duo nying jakom ging'enye wang mbui ka kabisa gine ma gidhire ahinya gidhire oganda jo Akamba sani koka oganda jo Akamba mosegone jakom ombulu didek nyisi ni jakom onge kata mana papers ni gir EU no doko yudi koro gini ok morgi gima nitiere kanyo ming'iyo ni to options mage ma Rigathi Gachagua ni godo mana kaka Jay wache ni kabeto do dhi mus matin nikech odwa golo wiye chon Rigathi Gachagua chwero rech mapoko mako e nam en gi pala e dho nam gimogen jabare to chwero rech mapoko mako ma do e makre chak mondi koko kel to kaka iwinja nyisi William Ruto kiriwo gi Raila Odinga amen no ok en amen mayot ok en amen mayot minyalo chomo tir miting'eyo to mae momiyo Uhuru Kenyatta ne ok nyal golo William achiel kuom gimomiyo ne ok nyal golo William Ruto kinde cha nikech William Ruto ne omako Rift Valley te kaeto ochako nikech nokonyo Uhuru 2013 Rigathi Gachagua kopogore gi Mount Kenya kanye kendo momako to Mount Kenya no be okomako te koro mogik en ni kama Uhuru Kenyatta ming'eyo ni Rigathi Gachagua pod ok ochopo e rang'iny mar Uhuru Kenyatta William Ruto gi Raila Odinga kanyo pod ok ochopi pod weth e boxing waluongo ni lightweight pod weth koro samoro William Ruto nyalo dwaro reduce to proper size kama no gole cha ng'ade modogi e level ne to mae sama William Ruto ng'ade William Ruto okonego we ma 2027 bi machiegni ko ng'ade sani state machineries ma en godo geche go omai kich kisebedo impeached to gima dhi timore no dhi bedo impeached ni to ineno ka Kindiki iko Abraham professor iko ma professor ni be ok dhi bedo running mate mar William Ruto 2027 lakini odhi tieko term mar Rigathi Gachagua modong' sani awacho ni koso ka wacho awinjo kamikele